Joriemb matatu e kaunti ma Migori obwogo weyo golo osuru ne kaunti no po ni piny owacho mar kaunti no ok ochopo dwachgi ma oting'o golo johala matindo matimo ohala e stend mar nyamburko duto e kaunti ma Migori, keto taya, keto ler e sitend e kind weche mamoko. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma ni kod ler. Jorie matatu gi e kaunti ma Migori mane owuok e konde duto e kaunti ma Migori ywak ne gisebedo kod midhieche mathoth ma bende gisekono kata piny owacho ma kaunti ma Migori. Kata kamano, piny owacho ma kaunti ma Migori pod odagi winjo ywak margi. Ukienda kuangalia stage yetu sasa imegeuza imekuwa jua kali. Watu wameweka huko vitu za jua kali zimejaa huko, watu wanafanya hawking kila kitu huko. Sisi hatupati hata space ya kuweka magari. Stage marwa kama idhe gari, stage dung', wapengo kama dung'. Kwasetimo gik mamoro gavana to gavana ok dwa timo gik mamorowa. Kamano. Omiyo wawacho ne kawuono niya, o wasevumilia moromo. Kuangalia stage yetu sisi hatuna stage. Tunakata ushuru lakini tunapangia kwa barabara. Stage imemilikiwa na watu wa jua kali. Ukienda kukuja hapa Migori, stage imejaa maji. Wateja wetu hata kabla ingia kwa gari unakuta shaloa. Kane otele kod jakom margi Henry Ojwang' Ogombe, jomatatu gi ma Migori wacho ne sitend kata kar chungo geche mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o mano ma boma ma Migori seche ma koth ochwe koro pi pong'o ka bende moko kuomgi onge kata taya ma ginyalo tiyo godo e sechego mag otieno. Waywago stage Masuri en in a pathetic way. O nwaywago o wach uso ma Isibania to gi wach uso mantie Kehancha nikech Kehancha koro nyaka bete iuse bus park to bus park weche ng'eny. Sisi tunaita gavana aje tukutane na yeye tuongee na yeye tumweleze shida zetu, hataki kuja. Stage ya Sirari imechukuliwa, ukija siku ya Jumamosi na Jumanne imekuwa ni soko, ndio watu wanateremsha, hata lori zinateremsha mtumba. Ogombe wacho ni gisetemo wuoyo kod tend piny owacho ma kaunti ma Migori mondo kochop dwaro margi. Kata kamano, kod iterogi mana kodi kon koni. Ka bende, saa koro ochopo ma gin giwegi, okang' ma koro gidhi kawo en we solo osuru. Yie owinj jogi to ka ok onyal winjowa kawuono waromo chieng' tich ang'wen, kiny tich abich, ngeso gi Jumapil. Wuok tich ok wabi chulo osuru mar kaunti. Kamako bi morom kodwa. Waonge wach moro amora, wan gi weche mang'eny ma ok wanyal wacho e media te. Omiwa thuolo mondo mi orom kodwa wawach weche machandowa. Jorie matatu giwacho ne gigolo osuru mathoth to piny owacho mar kaunti ma Migori ok osedewogi. Ka bende giramo ni pone piny owacho mar kaunti ma Migori ok okawo okang' mar keto negi lwasi makare mar timo ohala to gin giwegi ok ginyal golo osuru. Ukienda kuangalia vizuri, sisi tunatoa ushuru na ni haki yetu tufanyiwe kazi. Mimi kwenye stage yangu hata reinforcement hakuna. Sisi ili gari ikifanya makosa, sisi wenyewe ndio tutakimbia tukimbizane na gari kwa barabara. Tatu to wariek to kwaloko pachwa odhi yudore kama rach. Mewo be wamewo to jogi nyaka ong'i ngimagi. Nikech jogi kata mana gavana manyowuok, former governor Okoth Obado, nyong'iyo ngimagi kendo nyo gidak maber. To koro en bende nyaka ong'i ngima jogi, owewe jogi e chuodho. Kwachako goro osuru gi miuru, ki gik masare iyudo tol kanyo igolo, giko to iyudo chuma kanyo igolo osuru. Kibiro gik masara imiyi osuru. Ibiro gik Migori town igolo osuru. En osuru motho koko. George Juma, Ramogi TV, Migori.